Raila Odinga manya bedo state Orange House to yacho ni idhi chung MCA to chung bunge to chung governor Orumo to sani onego jowago we ji matin mondo wawach gik manyalo konyo jopiny. Adong isini ya Sharon king'iyo diere manwa form the government, the first government maluo no bedi noloso gi Jaramogi gi Kenyatta. King'iyo in terms of employment jowa manondi kanyo nenen 17% kuom Kenya mzima. Sani from 17% to 5%. Tieni koth gowa kamoro. King'iyo kata mana professionals bakom jok mane osomb gi beyo engineers, lawyers, doctors. Saido ko dok piny kabisa. Giso ni koth goyowa. King'iyo kuma luo gike imboka dimo nyaka wathong'er nyatike ang'amo wakelo Nairobi. Magi gik monego jogi wacho ne jothurwa. Governors gi ngiso jothurwa. To ko wan wadhungo ji kanyakla to wacho chama ni chama ora bedo tachiel. To dong bende winjo karamna ko gai mar ODM bende no se karamna moko kuom jod bura. Macha politics odwaro no keto joka gimoro achiel makiduogo. Ko inene kiseturo buom. Macho turo buom joka. Kiki bed gi gino uturo buom gi. Magi gik monego wa discuss. To ko keto jothurwa gi siasa mathole ma from morning to evening siasa. Aneno gima kata mbade wacho kanyo. Ero kama na ina kani Michael to nene en turo buombo ko so karamna kinjo karamna do minja karamna siem bende Raila no chiwone karamna moko kuom jotelo. Yeah. Akunga waji weche moko matin. Mokwongo an Azimio ipenjo ni ane pande mane mar siasa ane Azimio. Chama awinjo ka osiepane wacho ni chama ichako mondo olos godo sirikal. Kendo josiasa deka piny ka wacho wachno mang'eny kabisa. To wawacho wach ni maler, wajo matindo kendo onego bed ni wachiwo paro maler manyalo konyo jogewa dhi mbele. Chama ichako mondo advance ideals mar society. Very good. Mondo paro mar dhano ochor mbele. Kaka udwaro kaka oganda unyalo choko pachuno kanyakla magino dhi mbele. Egeo michako party ok chaki mondo los godo government. Mar ariyo, multi-party democracy. Ok nyis ni waber gi party 100. Hidi ikonyo parties riwore kanyakla. Lakini gino nege wach ne ji. Multi-party democracy ok nyis ni waber gi party 100 e gweng' achiel. Multi-party democracy nyiso ni onge achuna. Mano kende gimo mean. Ka ok idwar party cha, dhi macha. Mano is the basic rule. Koro king'e gik mwatime thuro ka ipenjo ni to gik mwatimo mag registration mar party gi begin important. Anano ka magi mana drama bedo ni ane Azimio okane part mar government ni. Gina drama nikech kipenjori bedo kindiko di kaka jakanyo mar chama gino konyi gang'o. Kata chama no bedo ndiko jokanyo 1,100,000 konyo gi gang'o. Onge Do nyangat nyalo wacho ni samoro kata mna ka gitimo yiero mag jochama nyalo konyo. Mana yiero mar jotelo mag chama to gi nomination mar chama mitime gweng' kacha. Mabe wa joma ka luo te wang'eyo ni nomination mar chama cha onge kama ngufu osetiye mar yiero jogo mar represent wa party. To yiero jotelo mag chama be jotelo madongo ka siema ni mae jatelo koda udwar koda kudwar mano wacho. Mondo party obed funded gi government mar Kenya luwore kaka nego ombulu ne party. Okochuno ni gindiko ji adi. Koro gik modhi mbele magi mana drama. Nang no kondiki ni UDA osendiko ji 163 Homa Bay County kende. Kendo gino gima duogo makiwuoyo gi UDA mora. To gere ngwa mano koro success mapok none. Ena dwaro tich kipenja. Jomani telo mar UDA Homa Bay go dwaro tich mondo serikal onegi ni wane mwadhira agenda uni kabisa miwuoyo gi moro mondo wambwa chama. Lakini end goal to onge kuma gitele Michael Lipan en kata mna kisera marombolo nikech ka wan neni UDA kata mna ODM kata mna chama mane nitiere kod jokanyo magi maromo kama to koro ng'i gwenge Nyanza un go kama ige kata mna Central gi kuonde mamoko. Chako ka wacho ni party ichako mondo advance ideals mar society. Kenya kaka ing'iyo jatend piny William Ruto wacho ni enotelo ne economics. Enodwaro ni mondo los kaka ji nyalo keto pesa fugogi. Jakom Raila Odinga wacho ni en na social democrat. Gima chande en ni ji te oyud ratiro onge ng'ama onego bed ni bedo nyanyasa. Koro joma luwo Raila gin jomo believe bedo ni ji te oyud ratiro margi.
e gino monetial devolution. Joma luwo jatend piny William Ruto gin joma ne wacho ni gin jo bottom up, gin gidwaro mondo pesa okete fuku mar ji. Gigo kende kawuono ema define kama ji yiero mondo ji odhiye. Ka ji odhiye yiero, to ng'ato yiero yiera ni an Raila maberna, kure madhigo e kura nikech gimo advance ni. Ok party ne. Ka dhigo ne Ruto, e party Ruto kawuono, wakoni gimoro ma jogi ok wach ni ji. Ruto is a president mar UDA. Speaker mar National Assembly, mene muketo, en jatend party mar Ford. Speaker mar Senate, mene muketo. Sano jatend party, don nagise resign ka gikaw ni mo makama. Wang'eyo ni bopi, ginimo piny mondo gitiek gino ero. Attorney General mar government moyiero ni, jatend party machielo. Speaker mar Senate, jatend party machielo. Ok oyware kodgi. Cabinet, Prime Cabinet Secretary, jatend party machielo. Bok ochune, to jogo tiyo kanyakla e party achiel e agenda magiluongo ni economic empowerment. Koro agenda gino ema miyo ji gonegi kura, ok party magi register. Registration no ena drama. Ibiro neno, ok inyalo wacho ni waregister ji 100, koro ji 100 go dhi gonwa kura. Ok oti kamano. Itoni registration gidi mana drama. Kapo kaka yoy matene kidi kaka jatend interparties. Yes. Youth Forum. Di wacho nangu tendre koro kamna weche mabende Michael lieko. Aduna program motegno lakini giluoro gima wadwa wacho ni chama onge tiende kendo ni chama onedhi lilo ema timore kata kichako gi wach mar registration. Gima timore Sharon en ni chama motegno bedo gima ber e nyayo gimiluongo ni telo moluoro chik, rule of law. To sama chama onge motegno to kata rule of law no be chako ng'ikni nikech mae kama bagni chako betie godo. Kirango chandruok moyogo mang'eny kata mana kaluo ochak gi ODM. Chandruok magno wan godo e ODM kata wan godo thurwa timore nikech chama okosebedo chama motegno mamiyo jopiny duondgi. Oseng'eyo maber ni chama nodhi bedo captured gi jok mabiro luongo ni elites. Makochopo sa yiero to ok ochuno ni Sharon popular ground maromo nade, ni ji ohere ground maromo nade ka ok tudore maber gi joma lokocha. Chama mamoko ose demonstrate ni kopo ni in candidate to in popular ground to chances nitiere ni inyalo yudo otiko moloyo kaka chama mathurwa ma iluongo ni ODM ni osetiyo gi jowa. Election manyo kadho Bomet ni neno women rep ng'ama nyo yudo otiko. Tako matin ma aparo ni kata mana bedo senator higa achiel debedi ni samoro kwa donjo kode kamoro to jipati idi to ite bedi gi kone. Tineno ka UDA nikech noluoro duond jopiny nokawo otiko momiye. Thurwa ka to kinde duto nitiere jok ma ong'eyo ang'eya ni nikech an ang'eyora gi jo Chungwa House koso tilo ng'eyo Orange House. To ok bi bedo ground to kochopo sa nomination to gin magisiko ni gin gotiko. Mae momiyo bang' ka jowa osechung' gi chama kuom higni 15 to jowa wacho ni awayo koro jogore gi lak obed kaka biro bet no manyo ji milion mar how milion achiel ok nyo wuok ok mondo go ne chama kura e yiero manyo kadho mano kaluo. Mar adek wan gi chandruok mar gimiluongo ni ultra ethnic nationalism. Akenya wacho nango gi dholuo lakini siasa mar pogo ji misingi mar dhoudi. Iyudo ka ndalo moko jatelo moro nobiro gimoro ni mulenda consciousness. Ni koro joluya onengo pogore gi ji duto gilos nyaputi gimoro matin chama makoro wuoyo mane weche mar oganda jo baluya. Wan kaka joluo inyiso ni mondo wawe gimoro amora duto. Chama moro amora ka debed ni wacho gimoro kata ma diwinji ka moro chunyi ni mano gima kirange ni nikech wan gi ODM. To ODM me wacho ni mondo wabedie ni to ODM ni osethiro jowa maratari. Ang'o ma wacho osethiro jowa? Osetamo jowa ni ka in jatelo to ni ok inyal yudo otiko ka ok itudori maber gi joma malo kocha. Kwa nyalo bedo gi chama kata mana ariyo kata mana dek motegno tibiro yudo ni kata mana chandruok mwabedo godo mar wach mar ethnic cohesion tudruok maber mar oganda wabiro bedo kwa gone okang' mar arieya. Ang'o momiyo wacho kamano? Ka wan gi chama kendo ayie gi gima nogolo wacho ma ochung' ne ideals miwacho ni wan kaka chama wachung' ne gimiluongo ni economic empowerment. Iwacho ni waluoro tich ma ng'ata ng'ata timo kendo wan kaka chama kwa biro
to wabiro keto ngufu waduto e gima kisungu luongo ni personal enterprise. Tiende ni an kaka Kidimwaga anyalo kopo ni ayweyo chon, to chuno anyalo yweyo with dignity mayud pesa mapuonjo godo nyithinda, to sama apuonjo godo nyithinda to bende an gi chance mar dak kima maber kiny moloyo ywe chono. Kisungu luongo ni upward social mobility. Chama man gi ideal mondisore kamano, koro iwacho ni jo Kenya duto moyie gi chama ni koro donjie. Koro wachako wuok e chama e misingi mar ukabila, wachako donjo chama e misingi mar ideals. Mano e kama onego wachope. To bende paro ni chama kata mana duond buche mantiere pacho korie kama iwacho no. Yes. To a small extent, yes. And I want to a small extent nikech kuom ranyisi. Wan gi duond bura mar UDA. UDA nyaka kawuono kata kwatemo wacho ni en duond bura mar jo Kalenjin. To emra nikech party leader en ja Kalenjin. To kirango yiero manyo kadho. En ni UDA nyo yudo kwanata malo 85 mar ombulu manyo Central. To nyo jo Central nyo nigi champ gi manyi luongo ni Jubilee. Kata chama mani nyalo luongo ni champ jo Central. Sani no ka gitemo keto okenge motegno mondo mi gilomb jomoko mawuok e kuonde mamoko mondo odonje chama no. Kibire chama makaluo miluongo ni ODM, mosebedo chama ma joluo osebedo ka sero kuom ndalo mabuora koro. Tineno kata mana wach manyo mar registration ni sani ngufu gi duto nyo gichako mana Kaluo. Abro speculate ni samoro de bed ni ngufu sani koro giketo mang'eny Kaluo, tineno ka gipito moch gidhi nyaka Sena e chula for the first time. Samoro nikech liet ma gisebedo ka giyudo, awacho na speculate kuom limbe manyo kairo siko katimo. Wadwaro ni mondo wayaw Kaluo to kendo wayaw kuonde duto mag Kenya mondo vyama maduto odhiye mondo osera margi, mondo jo Kenya odonje vyama go kaluwore gi promise ma chama go chiwo negi. Ero kama na nyangeni wacho limbe ruto mane gwenge ma Kaluo, jomoko bende wacho ni en mar dongruok, moko bende en wuon wacho ni en mar dongruok, jomoko to wacho ni en mana tegu mbi mano mar party, mano mar UDA. Okinda hebu kata mana nyiriri 30 kapoko ka yweyo wachni minyalo wacho. Ma aungana gi owadwa ne wakil ober kabisa. Kapok awacho wach mawacho ka winjo ki wacho limbe mar ker ni koso do bet siasa koso ledhi moro. Apenje ni Sharon kidhi Ugenya, jione ong'e historia mar Ugenya, duo bunge mosebedo kanyo. Icho wayo ka oketo level 4 hospital, ker oketo level 4 hospital in Ugenya. Iwinjo, ochako dhi Mutumbu game, ogero ICT, mochako yao ndara, tinga dhingo iro kanyo, obiro Kisumu Kabonyo, oyao, oweyo kaka jothurwa nyalo puonjore weche mag rech, kech oganda luo ng'ere gi rech. Odhi Magunga pacho, oweka tinga dhingo iro kanyo, nyicha jiongi historia mar yore makanyo, giwa bunge mosebedo kanyo, obiro Thurwa, Migori, ong'eyo gima giyuto go korwa kocha ni en niya, oweyo mochulo gope, udhi Uriri, otimo gik mudhuro kanyo, odhi jirandwa ma jokuria gi, oketo affordable housing, ng'ani rachna ni kanyo. Kata siasa ntiku. Nikech wang'ini county ma Homa Bay bende na chiel kuom counties ma bende nokwongo limo mano bang'a yiero mare molandi kaka jatend piny Kenya. Good. To kudongo uru kaka oganda, to uji compare gi jirani. Wan kaka oganda luo. Gimomiyo aungana gi owadwa Makidine ni chama mar ODM ni osethirwa mudhuro kabisa. Itigmo ni generation versus generation. Samo ukudi kane. Ere ng'at minyalo pim kata gi Murkomen kata Ndindi Nyoro e generation business moldingon waonge. Ere ng'at minyalo ne ni bwana after Raila Amolo Odinga, ere ng'at minyalo kana rwako mano kanye Luo Nyanza. Luo Nyanza inena ko chamo pogoro ng'e. Problem biro nikech chama mar ODM ni othiro potential leaders. Ok odwar ng'at manyalo challenge the leadership mar chama. Omiyo koro sani piny nosegi ma chama ni osebedo luo affair. Let me tell you, my good sister. Chama ni chalo kaka Ford Kenya in 1997. Oserumo. ODM oserumo.
ma alternative party sani ok en UDA to en GCK. Yes. Mano mar Green Congress. Un gi jokanyadi. Hangeni ini jago. Over 20,000. Kidimwaga un gi jokanyadi. 20,000. 20,000. Also register 20,000 in Lowland. Yes. Mano it's Lowland a national kende. political party. Yeah. Erokamano ahinya. Nyakoro mga jong dakika na ng'wen tok sariyo mar okinyi. Aneno ote magi, ote chalo Luka, kotenre kod weche motenre kod siasa. Parni med orogi, yorogi lai mago magote machuoka redi ka uchiel no. Mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital. Benda neno ka wantiere achiel ka achiel. Abro bedo ka somogi kwa duogo e okang' mar ariyo. Ka ono ka oyueyo kon waduogo. Bendo wanwang'iane na jatend piny Kenya, Mano Rigathi Gachagua. Ma bende koro wacho ni en responsible kendo bro account. Obro bedo konyiso oganda ber malimbe mano ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka time pinje maoko. Ang'eni seyo nitiere ni jatend piny Kenya timo limbe mathoth. Gachagua nowacho ni koro bro account for Ruto's foreign trips. Mamoro ma bendo bro bedo kwa rango kapok watieko twak mar okinyi makawuono en kaluwore kod pogruok mar paro ma bende nobedo mano e gwenge magimbo mar piny Kenya mane kinda jaod bura ma Mumias East Mano Peter Salasia koda moko kuom johera mago mag gavana mano ma Kakamega Fernandez Baraza. Koro ketemana ka wako yuma tena. Ni how much iko hapo? 1,100. Fraku. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724,177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Sasa kwa sao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nyakoromgaji wanga ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka swete. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji to kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyo onge. Chieng' tich ang'wen chakre 2:30 nyaka 3 mar okinyi mar mondo mi wami jip makare kalure kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre 2:30 nyaka 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwa kilo ni chenro mano mar pok opogore. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kod. Riwri kodwa
chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Higni 2 nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Chenro mar Injili kalo biro iri e alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi jokristo mag Anglican Diocese ma Bondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma ma Bondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Nyakoronga jong dakika na para tok sario marokinyi machiegni meno kang mar ariyo mabende pod wadhiro twak mabende wantiere gode chala mano mar piny Kenya kaluwore kod thor weche mopogore opogore. Nyakoronga jong kapok waduoge twak marwa kendo nasingo na biro bedo kasomo ote magi mabende sibedo kiore lai magwa magote machuok karedi ka uchiele nononono mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital gi Twitter kata X benda seni no ote magi minyalo katina mar mondo miasom mar mondo mwadhi nyime gi chenro makama kabena ngeni e kindi thulo mar dakika 25 waburo bedo kwa teko chenro. Daniel Uchieng wachone ya Resharon ODM pod pek kaluo wan bang baba makata wach manani watie raidiwa okanenwa to kwa penge. Haya kopogre gi mano ote machielo iwachoni neno chenro maber kintiere boma ma Nairobi mosna ojuka kod wakili Mwaga yie kod gi kuom democracy mag parties lakini parnegi ni UDA dwaro goyo parties mago mag Kenya Kwanza piny mondo riwre kod UDA. UDA party dhika luo kod ill motive but democracy is okay. Nyiso joka ni ODM pod pek. Mano Wilberforce Otieno. Ote mabende ora chiel kachiel. Kopogre gi mano Jackie Nyarmudi wacho ni the energy Jacom has come back with is on another level. Kenyans are hurting, tax is killing us mentally. Dhano wuotho ka wuoyo mana kendegi. The math is not mathing. Tena dir kata mnoga imarazimio bende kentiere Homa Bay. Bende naseo piny owacho kaluwore koda weche mago mag choko suru. Abdalla Markatito wacho ni mosna jotelogo wach maler ni waol gi joma imiyo wa kaka jopiny. Wadwaro mondo joma jopiny ohero ema mondo oti wang'ni biro bedo mopogore. Ote kanyo mano mar Abdalla. Atie kanyo gi ote mar Joshua wacho ni nadiera ni pidho yien ber to nengo mar pidhe nyaka ng'i sirkal onego ti gi jopiny moriwore kaka riwruok mag mine kod ojende e nengo mayot. Wacho ni Joshua kiwuok Nyatike. Erokamano ahinya. Ote mopogore opogore mabende jopiny oro kaluwore kod thor weche mago mopogore opogore. Mano bende nitiere maseyo gi masero duto te waroko paro mago mag jopiny. Kwadhi nyime gi thor wach marwa wadonjani na kotenre kod ginore mabende jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho dirani ka bende wacho ni tingen mare obiro bedo kolero ne jopiny wuodhe mabende jatend piny Kenya osebedo katimo olemo mage mabende jo Kenya biro bedo kayudo. Apar ni Nyakoronga Jwang e kindi thuolo mano mar dweche 9 ma osekalo jatend piny Kenya ostimo limbe mano e pinje madirom 21. Moko kuom pinje 21 bende osenuoye limbe mage. Ber mane mabende biro wuok. Owinjo ne ginero mabende Rigathi Gachagua nowacho kapok awinjo paro mago mag welo mantiere godo. Kuna wengine walikuwa wanamkemea, rais anatembea sana, anaenda kufanya nini? Rais hapana mtalii, haendi ngambo kutembea, anaenda kutushughulikia. Na hivi karibuni nitatoa taarifa ya kila nchi rais ametembea na ile manufaa tumepata. Mimi mwenyewe nitaeleza. Ile ushuru ambaye tunachukua hautoshi matumishi ya Kenya. Tena tuko na madeni mengi sana tulikuta. Na hiyo madeni sio sisi tulichukua, lakini lazima tulipe kwa sababu ni ya Kenya. Nyakoronga Jwang jalub jatend piny Kenya wacho kanyo gi dho Kiswahili atatoa taarifa wan kaka jofwambo bende wane mwalonye weche mag taarifa gi nikech iluongo wa mar mondo mi wabed wangi wabed iti. Koro kubo luongo wa mar mondo mi oler limbe mano mar jatend piny Kenya biro bedo kwa funo ni matut. Michael jalub jatend piny Kenya biro golo kaka limbe mar jatend piny Kenya ber mosekelo ne oganda mapachoka. Ineno kibogole machiegni ne koso? Onge gima paro ni jalup ker nyalo lero na jo Kenya
mal nyiswa gima jakom Keros bedo ka wuotho e pinje ma oko amanyo. Gimomiyo ok onego ochandre kata lere en ni ka nitie matunda mag wuodhego onego biro nena kendgi, ok onego bed ni warito nyaka ikonwa. Gima duong' en ni piny ka piny kaka piny mar Kenya wan gi foreign missions, wan gi jogo mo represent Kenya e pinje modhiego te. Kendo Kenya ka be wane gi Ministry mar Foreign Affairs monego bed ni telo ne Kenya e weche maoko. Jatelo maber nyaka delegate responsibility, nyaka ibed ni jok mitiyo godo ipogo negi migawo ka migawo ma ginyalo timo kendo trust ni ginyalo timo gino maber mana kaka inyalo time. Ka ok ginyalo timo mano nyiso ni in gi joma rach office ket joma opogore manyalo timo gino maber. Koro ker onego bed ni tiyo gi kawurano ka Musalia Mudavadi motelo ne office no onego bed ni en ema gi advance kaka Kenya dwaro ni mondo relate gi pinje mamoko, ka wadwa ni mondo wa sign partnerships onego bed ni gin magitelo negi, ka wadwa ni mondo wayudo ohala e pinje mamoko go onego bed ni ambassadors ma Kenya ore pinje mamoko ema dhi to tero wachno to gi make sure ni gino itimore ma wayudo kony e pinjego. Ka ok kamano to kamoro ma kero dhi e kendo mana kano wacho chon en pesa mang'eny kabisa madhi mondo ting'e kuro gi joga duto ma gitim lumbe ma giduogi to ginuoye pile. Koro mondo chulgi ni gidhi giler na jopiny, nyiso ni jopiny ok nyal neno gima wuodheno konyogo jopiny ka ok gikonowa ginyaka gidhi gilere. Ka ok kamano dowa nena gino kende koduogo ni tufwenyo ni wayudo biashara wadhi timo gi jo US pesa machalo kama gibiro Kenya ka. En ketho sa ne jopiny. Ka ok kamano to jatend piny onego bed ni dhi e meetings ma necessary kabisa ma ka ok odhiye to Kenya ok bedo represented. Ma ineno ni ma osedhiye kata mana e kinde 21 pinje 21 ok gin mago mochuno. Onge. In fact ka nitiere mosedhiye ma muhimu samoro mana mag iluongo ni United Nations mano dhiye romo mar unga mar jotend pinje duto te koro gidhi to gilalo paro kanyakla mane ma muhimu ahinya modongi foreign missions wanyalo tero paro mar Kenya machop kare kaka wadwaro. Erokamano ahinya. To mar mondo mi jatend piny Kenya Lucy ni biro bedo kogolo chala mano mar wuodhe mar jatend piny Kenya inyanya ber ma bende oganda ma pacho ka biro bedo kayuda. Ngene ka kotendre kod seyo nikech oganda osebedo karamna ka seyo. Giseyo wuodhe ma kamage nikech kodhi to ok odhi kendo odhi gi delegation mare to bende ka gidhi ben nyaka gitie gi omuom moro ma bende an wasebedo kwa chulo motendre kod osuru. Akene kidibuaga ineno limbe mano mar jatend piny ahinya pinje ma bende osedhiye. Piny Kenya biro bedo gi yuto mora ahinya mar bero chal mar ochumi. Sharon ng'eni wago koko wach mar limbe mar rais kuyo wacho ni both foreign travelers and domestic travel wuodhe ni mapacho kata wuodhe ni mapinje ma oko nikech garama margi ne jachulo osuru. To mane momiyo achiel kuom sama ne sirikal nodonjo ofis kane wane campaign trail gimane jo Azimio Kenya Kwanza ne wacho en ni sirikal modonjo nyaka tim gimiluongo ni fiscal consolidation. Fiscal consolidation ni idwoko garama mar piny mar sirikal piny kabisa ma koro pesa itiyo godo mana e gik mochuno kabisa. To sama nyo sirikal mar Kenya Kwanza kanyo odonjo to gimoro achiel ma pod giyudo kare maber en wach mar fiscal consolidation no. Iwinjo ka David Ndipod wacho ni sirikende duto biro bedo wasteful. To ing'eyo ni kata weche mag tiyogo omenda gi pesa jopiny e yore ma arieta pod en gima sirikand ni pod ok oserakore godo maber. To gimoro achiel ma nyaka wachi en ni sirikal nyaka bed gi bathe moro mawuotho kabisa. Kinde duto naka chunywa gombo ni mondo wasik kwa pako Ker Kibaki. Ni Ker Kibaki ok ni wuothi tich ni tire. Hada ni mondo ipar ni e sirikand Kibaki no particularly sama ne wan sirikal ma iluongo ni sirikand Barwa Bar. Kibaki no delegate weche ne mag pinje ma oko go ng'enygi ne office prime minister. Makirango wuodhe mane prime minister timo nyaka sanya paro ni William Ruto pok ochopo e rang'iny mar wuodhe ma office of the prime minister notimo gi kindecha. Maji nogo nyaka duru e bunge ni awa to prime minister tindo lokore tourist. Makawuono en Angola to kinye en Malaysia to Kurucha en Singapore to en piny mano. Koro sirikal nyaka bed gi bade mawuotho. Mar adek nyaka yange ni sirikal nyodonjo office e okang' matek kabisa. En samoro kata ka chunywa de gombo ni mondo
gik ma sirikal do timo do delegate ne foreign missions to moko kuom gi samoro kor gibet kodwa gwa kabisa ma ambassador onge gi gima kisungu luongo ni political gravitas mar timo mano maka kero chope ka samoro do bed ni wachno odonje wange maber koro kapok wa kasore mar wacho ni marach tapar ni bende wadoga ne chien matin mondo waranga ni to limbe ma kar timogi de bed ni gin gi ber nikech an gi geno mar ratiro maonge kiawa ni kero ok nyal wuok turka ka onge gima ochuno ni nyaka no wuogi. Erokamano ahinya Kidimwaga limbe mag okindo juka limbe mar jatend piny Kenya ini nene yo machalo nade kindi ma bende koro jalub jatend piny Kenya koro singo mar nyiso ber ma bende piny Kenya biro bido kayudo. Yes, Sharon. To bende parni bende jatend piny bende seyo gi weche mag hola ma bende nwacho noko biolo. Yes. Sharon ingene adwa weche hola kod wuoth mar rais. Wan gulo ni global economic meltdown. Problem en wan go Kenya kani. Okay, and Kenya and globally. Kidhi kata Germany as we speak per se, the Germany. Like the cost of living in Germany ni malo kabisa. Kidhi kata mana US. There are several banks mose lor ni ok nyalo go wala nikech ogine ni malo. Tiende ne rais nyaka wuodhi nikech piny mano kaoni nen nyako kata nen dhiang' mano nyedhi morumo te. Ma kopo ni okuwuotho mini chinene kata dhi nyaka Ukraine ne romo gi president ma Ukraine momiyo over 21 tons of wheat inano to nyewa bedo kitabu ma piny mano nyedhi morumo te maungi mano dong kata ya gulu koro ngisi ni rais nyaka wuothi ma ongin to ji nyalo survive now. One of them, you know, kwa bedo ge government to government, issue mar mafuta. Kopo ndio nyalo doko mafuta pay. Two, onego bed joma so honest. Onego bed joma very forgetful. Jok mago koko mang'eny kabisa e wuodh rais gin jo Azimio, joma Azimio. To jogi wigi wil ni kane gine power 2002 to 2007, I mean 2007 to 2013. Position mar foreign trips gi no keti office prime minister. To prime minister no do wuotho moya president from 1960s kiriwo foreign trips nyaka mar Uhuru Kenyatta nyaka mar Ruto. Koro samoro kwa wuoro dwan wangire kiyo kikwa wuo maweche go dhi against gik man watimo chon. An gi geno kabisa Sharon ni piny ne tek tonjelo wuon got ndilo so Kenya. Yes. Makoro warit ber ma bende biro bedo ka wuo ka resruok mar ochumi gi mamoko. It's a global economic meltdown. Diane kata mana Russia alone. People are crying. Diane kata Germany. How is Germany in terms of leadership? No kuongo no kabisa. Kotende kod chal mar ochumi we wangia nena ni odula mar EPRA angene otieno kata mnodiche maka wuono gibiro bedo ka gilando nengo manyien dibeno bocho pesa leng 300 nyaka rom gajwa kaka chir ne wacho nikech par ni EPRA mano duol mochung ne weche mag teke pacho ka gidalando nengo mag modhi mano e dwe ka dwe chien tarik 14 koro we waketi twa oko kanyo mar winjo ni nengo no odhi medre koso oyo nikech lita achiel mar petrol bura Nairobi ka wanyagi siling 217 angina dong gi thuolo matin dakika dong godo 15 mar mondo mi watik chenro makama ko nyal tieko kaluore kod achni en tulo kose en pogrok mar paro ma bende no wuok mane kinda jaud bura mano Mumias East mano Peter Salasia koda moko kuoma to dacho no siepe governor mano Kakamega wonye naka chal mar wach makamano bedo chieng' Jumapili. Saa hizi tumefunga makampuni zimefunga because of lack of gains. Na sisi tunajua gavana ambaye alikuwa amepitisha bill katika national katika assembly ya Kakamega ya 100 million ya kusaidia farmers. So lazima pia wewe kabla uongee mambo ya Mumias ujiulize wewe what role have you played in terms of helping farmers wetu kupanda miwa. Hiyo lazima tuongee. Sasa wale ambao wanasema sasa unaambia nani na mimi nasema kweli. Kwa sababu mimi nasema hivi lazima because
Nyakoro mgejo mane chal mar wach mabende nobedo kanyo mano chieng' Jumapil ineno kanyo jaod bura ma Mumias East mano Peter Salasia tipo mabende neno kanyo ka bende nitemo akane nango matimore nyakoro mgejo kata kamano Peter Salasia osebedo jal mabende osebedo karamna ka seyo mano governor e county mano Kakamega kaluwore kod tije mabende osebedo kotimo wach mabende noliso kanyen kaluwore kod handling kako osebedo kitayo kambi marego sukari mano Mumias Sugar akeni kidimwaga chakudi bedruok mag jotelo de chop nyaka kanyo kuma koro jigore neno kanyo ne ngawacha aha neno kan ngato chikore kanyo to docha kanyo to ka aparo ne product ne Salasia nikech Salasia wuoyo to ngato chalo ka gima wacho ni oriambo for the next minute lo ka ngato biro puso audwede elwete aparo ne kata na wad muol bokido nyukane ka wuoyo te dika audwede elwete ata what audwede alipoka winjo ga wacho ngelo sokolani wangu ne audwede every day is a learning process na kapar ko kinda ne demba kora paro ne kata ka rango bidhruok kendo make kabisa mondo bed puonjruok kelo tungni manono e siasa koro bidhruok kanyo kaparo ni mondo police nigi tich kanyo gitim tich mondo gidok ne jokenya report ni ang'o manobet manowuok e nyasi no bende ngene mokeno kang mokwongo mabende koro jo siasa bende trakore kata mna gi jowetegi mano igala muru kaka mano timore gwenge mago Kakamega Michael wacha kama nene nade koso ngato kokinyi to koro chikre chika kama en gima rach mokwongo ayegi kide ne ok en gima ber ka pogruok e paro ni ji paro nyaka koro ji de magore gi lwetgi to Salasia en ng'amu gone kura gi jopiny modonje od bura mamalo Kenya ka luongo ni National Assembly momiyo yudo nying mar honorable member nitiere gik ma kichope to koro kone gitim kata ka ni dhi mai microphone kosa maduong' ahinya en ma ok onego timre ne ng'amo yier gi jopiny lakini en ok onego donjre weche mag gore gi japiny gi lwete kosa maduong' ahinya wachope ndalo ma sama neno gik manyama kodhogi ahinya jopiny to gi jotelo obolo okalo boundaries wakalo kiewo inene no tim nango chiwa microphone mia microphone nikech en honorable member nitie gik moko onego tim nitie gik moko yude kitimo to ofisi ok onego yieni mondo itim e gorruok gi japiny gi lweti kaka nodonjono ok oromo to japiny no be koro nyaka jotelo mag arita kwe non ni tang'o manomiyo odonje paro mar dhi mayo mbunge microphone lwete gine kosa gite mbunge dong na seo governor to governor bende no bet piny kanyo to koro jahera mar Fernandes bende wacho ni samoro ok nyal kuodo wi jatelo kama pogruok e paro gima ber kabisa ana yie gi pogruok e paro nikech miyo ji dongore mi ng'eyo ni paro cha ji te ok par kaka paro no koro inyalo paro kendo ni kopo ni jok oyie kode te ta inyalo kete maber nang'o en gima ber kabisa kendo governor to no restrain himself ok ochungo be ok okelo lweny moro amora manyiso no omiyo ofise luor Salasia be kokoso kuom koso kaka governor timo gige Mumias to japiny manodhi mai microphone nokalo kiewo to Salasia bende kamoro nodwa kalo kiewo kuom dwaro mondo dhaw gi japiny gi lwete ise ogwa ero kama na enyo kina nyino pachi kotende kod tungni mabende nobedo Kakamega PK en osiepna sana but is a movie man en ng'at mahero movie lakini nyoro tunaungana kode nikech nyaka waket governors gi tesre ok en ng'at manyalo wuti matima gik moko to ko yud jok makete tesre lakini nyoro to defend himself ne en kare kabisa nikech ka ng'ato dwa mai iwacho gicha nang'o audwede nyaka defend yourself though is a movie man ebe nitie samoro monego punguza gik moko kata gogo picha gi gari gogo picha korwako law moro is a movie man Wawari tineno wacho kata mna mabende bad migo muchundu weche magarita ko ibiro bedo kata mna kaka opo nono ni ntiere meko mora mabende gibiro bedo kage setema no won poka neno dong poko neno meko mora mabende setema nyakoro mgajuan kapoko tiko chendo makama biro bedo kawinjo paro mar mugik kotendre ko thor wach mabende wantiere godo kapoko winjo haka ote mugik nyakoro mgajuan nikitsa aneno ka dingado waka ote ni orono ele mago timachoka rede ka uchiel no mbui mar Facebook kanyakla kod X maogin moko mabende weche mabende wachoko
Oluoch Polaudi wacho ni nochenro kintiere Kimbeni Mombasa. Wacho ni Kenya ka en siasa piny maru. Ka jotelo kodich gigi ma joma gitelo negi to onge tiende baro wiwa gi siasa. Piny maru koka ne wawuok e yiero pod wadong gi higni 4. Aya. Kopogore gi mano Ruth Nyathi Ochieng wacho ni Gachagua to temo defend Ruto to jopiny ok ofuo. Limbego en mana mar ketho pes jopiny. Maendeleo mokelo onge Ruto punguze limbe. Wacho ni notwaki ntiere umoja. Injinia Lazaro Kanyamboka ka otemo giki wacho ni Sharon piny Kenya dhi marach kabisa. In fact ochomo kama wadhi surrender our title of Eastern African biggest economic powerhouse to our neighbors. Jo Kenya sani chamo nyanje gi manumu. Gimora more timo kod nyiego mapek gi fitina. Nyaka results in chaos. Wacho ni Engineer Lazaro Kanyamboka. Angeni piny Kenya bende katiba bende wacho ni wantiere gi freedom of speech donge. Jopiny osegolo paro mopogoro. Gisani adaro mar mondo mi walor chenro. To kwaloro chenro Michael in mana chako kodi. Dong wadhi kamano koro. Walor chenro gi paro mogik ma bende intiere godo kalore kod thor wach ka piny Kenya ringo. Erokamano. Katieko erokamano ahinya kuom luongo e studio kawuono. Piny Kenya ochopo kama ok ber ahinya kendo jopiny ok ngima gi ok ber. Jogi aneno ka chiegni gi sirikal, uoye gi sirikand ni jopiny dhi marach. Kikawo kede tidolo kama to nitiere kama kochopo to tur ma jo kizungu luongo ni elastic coin. Wachopo kama odongo matin to jogi dhi turo kor ji. Nikech kaluwore gi osuru ma giketo, bech mafuta, bech chiemo, giringo ma gichopo nyaka weche mag ID, gidwani mondo chule pesa. Kiringo iyudo ni mama mboga manogone campaign ibiro kony kawuono ok nyal keto chiemo e mesa. Weche tek kabisa to kichak idhi miro ni kendo jopiny ng'iyo kaka jo sirikal tiyo gi pesa to be ok mor japiny. Piny tek, chiemo onge, pesa tin, mafuta ni malo. Sirikal nyaka lok parogi kendo nyaka gilok kaka gitimo telo margi. Nyaka ging'i jo Kenya ma ging'e ni kama wachopeni. Ka ok giloko paro to ok wanyal ting'o ting'no kendo pek kabisa. Mane paro na kawuono sirikal nyaka ng'i jopiny. Erokamano nyama ikologo lakini mwaga kotieko. Erokamano Sharon. Amor gi ton ma wadwa tieke wache ni mogik. To adwar ni miya thuolo matin mondo alere wach moro matin. Ni sama ne ayiero garama mar ngima nosebaro jo Kenya ndasi. Koro sama sirikal ne ka office to koro nosekethore aketha kabisa. To gima mano ne timore en ni ne wan sebedo gi higni 10 mane wakawe gope. To koro gowi gi nochopo sama koro nyaka chulgi. Kawuono sama wacho ni piny tek Sharon, tibing'eyo ni the banking sector Kenya ka per year yudo more than 500 billion shillings from the government. En ang'o momiyo mano timore? En ni sirikal gichien kocha nyosiko ne timo gima niluongo ni domestic borrowing. Koro ka nikech domestic borrowing ni timo mondo sirikal no stabilize godo the shilling against the dollar. Nikech wach shilling gi dollar en achiel kuom gik machendo kabisa kawuono. Koro sirikal ne timo gima niluongo ni artificial stabilization. Artificial stabilization en ni sirikal ne olo ing'eyo ni PFM Act wacho ni sirikal onego bed ni nigi dollar reserves manyalo miyo Kenya import gik moko kuom dweche 4 katin. To samoro amora ma mano ne nyalo duok chien, sirikal ne dhi kolo pesa internally mondo stabilize godo that reserve. Sama nyo sirikal machielo cha nyo wuok, to wayudo governor manyien mar Central Bank. To koro ing'eyo ni akia ni wan gi jo economist, ngamosomo economist ni onge sector mar economy minyalo prop up artificially kuom ndalo mathoth. To kitemo to nitie sama koro nyaka yud equilibrium mana wadwa wacho cha. Nyaka yud ni to koro pigni en piny mane. Mano e gima governor manyien mar Central Bank notimo, to mano momiyo ineno ka koro the shilling koro nigi tungni against the dollar. Wang'eyo ni jo Kenya ni okang' matek. To okang' matek ma gintiere ni en nikech yiero duto mwasetimo kod higni 10, higni 20, higni 15 mosekadho. Sani ka wan god office karango mos aparo ni kod bedo ni okang' tek kaka tekni. To nitiere gima iluongo ni light at the end of the tunnel. And by mami acho kamano. En namba 1 ng'ano kanyo osetemo keto kingi kata matin
mar miyo bedni wan gi judiciary motegno. Ineno ka budget mar judiciary nyomedore 3 billion, judges auchiel ka be nyosedonjo office. Governance piny ok los dichiel. Koro paro in the second year wadani gimotimo in regards to the rule of law. Mar ariyo ineno ka wach production sirikal okete ongore wang'e kabisa. Garama mar fertilizer oa kuom siling 6,000 mane entie ka nyocho dwe mar 8 nyo en 2,500. Mano koro ore ikoth machwene. Dipo ka jo Kenya wadoke wach mar purni kabisa tieko wach mar dhier e kindwa. Wach mar adek en ka sirikal mano kod wore wach mar production ni nyolo so gimi iluongo ni digital register mar farmers. Kama sirikal rango to wan gi jopur adi to gin kanye to gipuro ang'o to ere support mwamiyogi. Ka wakwayo ni mondo county government o enhance cooperation mar national government nikech agriculture is a devolved function. Lakini katiba oyango ni both levels of government need a role to play. Watim magi duto mondo wahakikisha ni watiko dhier e kindwa. Wach mogik en ni igni kuom dweche mang'eny manyokadho chien ka opposition nosiko rakore gi sirikal akine neno wach mar sava to akine neno wach mar Kenya Moa Kenya Nyasaye nyokonyowa kaka jo Kenya mwowuok kanyo mwadhi gimiluongo ni national dialogue. National dialogue ni kopo ni nitie otamore konyowa gi yo moro amora kaka dialogue mamoko osetamore konyo jo Kenya, to gimoro achiel mokonyowago en ni ogolwa e ndara mondo wahakikisha ni ndara mondo opuonjwa ni ndara ok kama iyude resruok. Mondo wapuonjre ni kopo ni nitiere pogruok mar paro kata pogruok mar amora to gigo duto wanyalo mana loso ka wan gi tudruok mar achiel kod achiel gimiluongo ni quiet direct diplomacy. Sama quiet direct diplomacy notimore to president obed gi the political headroom mar tiyo ne jo Kenya kaka the finest expression of our sovereignty. Awegi kanyo. Yero kama na inya beni mulo kutende kod twak mar thek mabende nokwa loso wangini kamiti mano mar dalo kata mna twak mar thek bende sani gintiere retreat warito report mabende gibiro bedo ka ginde konwa hinya mabende kotende kod twak magisebede kuom ndalo maderoma 70 kata kamano nanno ka Joazimius chako ywak ni po nono gibi loso kotende kod nengo mar ngima kanyo biro bedo wach matek ate kodi okilo joka. Yes, ada wuoyo kaka jakanyo no mar KK coalition. Mokwongo Ruto nokawo piny kan wachulo gowi. Uhuru nokawo kan wachulo gowi out of 10 shillings, 8 shillings ne chulo gowi. I mean 20 shillings ne chulo gowi. Nwadongi 8 shillings. Ruto nokawo piny kan out of 10 shillings, 8 shillings ne chulo gowi. Kata out of 100 shillings, 80 shillings ne chulo gowi. 20 shillings cannot run a government. Nyaka ne maisha ridre. Emomino eyiro ka jo Azimio mawuoyo mago koko kage omiyo government kane wang'iewo mogo kila ariyo 250. To wacha gulu wach nengo mapek mabende noyude ne en mbaka mibogonya kaka emo wacho iyeni Kenya iyeni life and process. Life is a journey and process. Life oken destiny kaka yes, it's a process. Kore ma koponi jogi moko mach kabisa wechegi to ne ng'e the genesis mag progress ma wan go. To inano Sharon kako ganda luo wan kako ganda luo gima nyalo konyowa kabisa ni mondo wapuru watiu tijewa. Kopo nitie tabu mantie ng'en mawuo gi luo kantie tabu mantie Kenya ka to kik wabed mbele ni wane mwatelo mbele we jomoko bogorenwa wan be wasegore sana from 1960s. Kachido every government mantiere wan mwawito jowa. Every government mubedo formed Kenya ka nyaka wuodwa mora chiel be. Mogi awinjo ka wacho weche Bomas, wuoyo moko mantie Bomas ni. Aneno hotel gi Kalonzo Musyoka, una company. Ana wen gi Kalonzo, aneno ko wacho mana weche 2027. Na wen Kalonzo de wacho ne to ganda wa joluo manchogo kata orakore gi polise ka. Giti chulo gi nade. To donc samoro manwari to report. Ke report poko wuok. Kaka nene ko bedo kanyo kako wuoyo. Ikiani na either government ko seni upinzani. To wach wat koro kuwoe wach jo Uganda lu. Koro Uganda lu don ung'e enemies magu mawuondo ni gin osiepe to gin enemies. Gi jok mosiepe utinyiso ni enemies. Mogi jothurwa
wapururu. But wabiro gi party mag Green Congress Party of Kenya as an alternative political party. Ero kama na ina Michael nano ka gima ntie wach boro bana gi. Wach ne wona bi jende inter parties. Mana mapiyo. Yeye na dok jag mana gida ka chakenda. Weche moko nyaka ket maler. Kidi. Bwadwa. William Ruto emomedo tax e mafuta from 8% to 16. Okay, miriambo. Ene momede kose jodi bura manogo kura. Tembo chwe ko. En gi jogene. Gine magi golo that bill. Magi chwe ko gi. Ka gi wacho ni gidwaro pesa. Gik mochanre go sani matek gi. Gine magi keto gi. Gika gi doje salary mar jopiny. Gigolo pesa ni gigero godo udi. Ni giketo godo employment. Udi gigero. Ko penj gi ni ere kama koro employment oyudore maber nikech gigero udi. Onge ok ginyalo wacho. Discussion madhi mbele Bomas miwacho ni Kalonzo represent ma 2027. Nitiere gik ma wanyalo yudo maber. Ok wanyal lieko lakini ndi nyaka jotelo mag joluo pia wandaigi ni kuondego. Kopo ni nitiere gik ma nyaka represent wa to wang'ine wacho kuondego. Waweuru bedo jo hypothesis ahinya. Lakini maduong' ma nyaka wawinjre jodala en ni Ruto osebedo sirikal kuom higa achiel. Gik mwaseneno kotimo kopogore gi fertilizer. En odwaro mana tax pile pile ka ok odwar mar salary to gimedo gima gitimo ne jopiny kaka koro mag ID nigo. Mago bone wuoye ka pok udhi wacho ni sirikal jotelo mokalo ema no. Dong doho bende dochungo wach ma daktari moro e kaunti ma Nakuru noseringe doho. Mochungo. Onge mat moro minyalo timo miyud ni en pesa di ma sirikal tiyo go golo ID momiyo gichajo sing 1,000 kopogore mana gibedo ni giwuor. Mondo jopiny odongre nyaka giwene jopiny gimbek no matin bende mondo pesa ma jopiny nyalo loso bende gibede godo. Ero kama na nya Michael ang'eni weche mag siasa jalombre dhok maber ka wana chako loso ka wana bede ka nyaka macha tonga kata wana dakika osekala hinya aguni ero kama na nya Michael Gola kidimwaga kanyakla kodok kendo juka komido thuolo makenda ng'eni bora Nairobi ka piny ng'ech umondo chiyo bende samoro nyalo ga bedo matek donge ero kama na inya nakoro mga juanga wachope giko mano mar twak maru kinywa ka wono dakika 41 tok sariyo mano marukinyi chenro pod ielach bangma adhi bedo kaka yo matin wadu kanyo kod chenro mano mar orako mar mondo ming'e kit exercises mabende nyalo timo mar bedo gi ngima makare. Ritor masani mana taye chenro ni nyinga Sharon Ngao. Higni ariyo nyaka ne wabie yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo. Free Medical Camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena Level 4 e Chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony thieth mabiro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore sa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwako uduto. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu tanto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo lunga ni kolo con instrumental kaberni be inyalo lunga ni Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilunga ni ngenja the entertainer kaka pile nya Ramogi wawacho ni kete manaka Ramogi Night Ticha Beach ka Ticha Beach Sang'wen Otieno. Book your festive holiday Navview Travel.
3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Next on Shambala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Chacha, I have a problem. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Riuriko dwa kawuono e penj laktar wadhialo World Diabetes Day. Wadhi bedo kod Dr. Ian Mwata mar Equity Afya Siaya ka opuonjowa e wi tuo mar diabetes. Penj laktar saa 12 odhiambo, kik bai. Jipange na View Sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Machiegni urunyi kwa Ramogi e chenro mar orako. Nyinga Enjoy Power kata Kiaro Juliet. An kod Andrew Kai. Kawuono wadwani watim mobility workout. Wabro timo movement matin mayao muscles wa. Gin exercises adek. Wabro dhi nyadi pagachiel nyadi dek. Beduru thuolo. But kapok wachako to wabro stretch. Wachak gi upper body, washrag, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Shrug mbele, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Kaeto piny gi achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Kaeto di lweti ma right e ng'uti. Wakon achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Badino tere toki kocha, kaeto idhir achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Waloko machielo. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Kaeto ng'ei achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Watieko stretch upper body. Koro wadhi back. Timo good mornings. Inyalo keto lweti e nungoni kata chest. Adek, ang'wen, abich, auchiel. Kaeto idhi e bathe. Achiel, ariyo, adek,
ang'wen, abich, auchiel. Machielo, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Kaeto ket lweti te piny, palm-gi mondo omul piny, aeto lock knees obed straight. This time ilower hip ni nyaka ni, kaeto iting'o malo, wadhi achiel, ariyo, adek, mano inner thighs gi quads. Dong adek, ariyo, kaeto mogik. Aya, lweti achiel opposite leg, kaeto tero machielo cha e toki. Knees gi mondo obed straight te. Machielo cha. Kaeto wa stretch hamstring. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Machielo cha. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Aya, workouts ma kawuono mokwongo iluongo ni hand walks. Koro wabro wuotho gi badwa nyaka e tung' mar mat. Wabro dhi kwano 11 mos ka watimo gi resistance. Aya, wadhiyo. Kichopo e mat, kaeto iduogo. Kaeto squeeze malo kae mana achiel. Ariyo. Adek, kik wiyi wil gi ng'we yamo. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Tim mana kinda. Aboro. Ochiko. Onge push up. Ariyo modong'. Mogik. Apagariyo. Wabro yweyo bang' exercises wayweyo kwan 10 kaeto wadhi e machielo cha. Inyalo modho pi e kindeno. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, 10. Aya, machielo no ibede plank. Aeto ikelo tiendi achiel nyaka kuma lweti machielo ni nitie. Aeto i stretch badi machielo cha. You hold 2 seconds kasto waloko. Wadok e plank. Kaeto wa combine gi hand walks cha. Kendo plank, the other leg. Kaeto stretch lweti 1, 2, duoko piny, dok e plank, kaeto hand walk. Mana ariyo, wadok kendo. Right leg, 1, 2, kaeto dok komachielo cha. Wadhi e mar ang'wen. Kik iol, mana abich.
King'iyo malo, kuma lweti dhiye. Auchiel. Abiriyo. Kaeto piny. Aboro. Good. Ano chiko, achiegni tieko. Dok kendo. Paro dong mana riyo, tim mana kinda. Napago chiel. Dok kendo. Kaeto mogik. Good job Nikwa Ramogi. Ageno ni wan kanyakla. 10 seconds mar rest. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Machielo mogik ni en mar lower body, resistance mar lower body. Koro iketo tiendi kong'yo oko, aeto idhi ka ng'ama bet piny. Kaeto hold kae. Bro kwana 12, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar, kaeto achiel, ariyo. Wabiro timo sets adek. Wasetieko mokwongo, wabiro dhi e mar ariyo. Ageno ni in ready kendo wan kanyakla. Mokwongo ne en handwork. Aya, wan 12. Aya, wadhiyo. Malo. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Ariyo modong'. Aeto mogik. Apagariyo. Aya, kaeto machielo no wabiro combine handwork, kaeto wanyono malo kacha, kaeto wa stretch, arm stretch ha. Apagariyo bende. Ka in ready, nachiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, chiko, apar. Wadhiyo. Kumachielo cha.
ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, odong' adek, ikiol, ariyo, mana kaga achiel, aeto mae mogik. Good job. Ay, mar adek ne en lower body kendo obro hold 12 seconds. Ay, ka nini rach inyalo chung' mana kae, ket chest ni mondo bed straight, lweti straight ka ting'i mbele. Ka in ready, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Kaeto wadhi. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar, gachiel, gariyo. Iting' tiendi. Wadong' gi set achiel mogik. Nikwa Ramogi ajong', wabro dhi e break mar kao pi, kaeto wabro duogo mondo watiek chendo, watiek set mogik no. Ero kamano. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar Pado Manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Egime jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna
ma nyathi ka mongo. Riwri koda lori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Riwri kodwa kawuono e penj laktar. Wadhialo World Diabetes Day. Wadhi bedo kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya ka opuonjowa e wi tuo mar diabetes. Penj laktar saa 12 odhiambo, kik bai. Kete manaka. Ochopo sama koro Ramogi TV yango hike mar 2 e yamo. To mae ok nyal timore kayonge kaka jahera marwa. Tarik 1 dwe mar 12. Koro wachwake to mana maber chuth. The Garden Bondo, John Junior kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo, Kapio Junction, Samachon. Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi Ajwa. Watiek koro set mogik. Gino ni pod intiere e flow mar grinding ni. Aya. Wachako kendo from the top gi handworks. Gino ni wan gi teko. Energy 100%. Koro wadhiyo. Achiel. We squeeze. Kichopo malo. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ikilung mesta inya. Ochiko. Apar. Achiel. Dari. Aya, next. Then handwork kaito wa step up. Apagariyo bende wadhiyo. En achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro.
ochiko, apar, achiel, mogik, pagariyo. Exercise mogik. Kind ready. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Ariyo. Achiel, ariyo, dhi piny matin, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar, gachiel, gariyo. Ero kamano nyikwa Ramogi kuom bedo kodwa e mobility session ma kawuono. Mano en orako mitimo kidwaro partial active rest. Ka isetiyo matek, koro ki cool down through the week. Itimo sets adek, at least orako adek. Sets adek, apagariyo. Ero kamano wanere uru kendo e chenro maluwo. I think tutachukua hiyo ni finisher tena from tops. Ero kamano nyikwa Ramogi kuom miwa thuolo mondo wabed kodu e chenro mar orako ma kawuono. Mano en mobility workout mitimo ka idwaro partial rest, partial active rest. Kisetiyo matek iting'o weights, koro idwani mondo cool down through the week. Timo sets adek nyadi pagariyo. Ero kamano, nyinga en Juliet kata kero J Power, nan kod Andrew. Wanendo kendo e chenro maluwo ma. Nakuru ni kwetu, Limuru ni kwetu, Ruaraka ni kwetu, Naivas ni yetu, yo. Naivas saves you money. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow! Umekuwa ukijipanga na Viusasa? Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu.
Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwai ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama imoye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta, mana Ramogi TV. Riwri kodwa kawuono e penj laktar. Wadhialo World Diabetes Day. Wadhi bedo kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya ka opuonjowa ewi tuo mar diabetes. Penj laktar saa 12 odhiambo, kik bai. Higni 2 nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Chenro mar Injili kalo biro iri e alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Ramogi Jonga yore kino machini wantire karakae chenro mar mbako romo koro nie ya musani wakoni gigo mabendo wamiyo peko duchi makono madhibedo kata kaloso weche manyien mago mag migago kagi kata oduchi makono kwa wantire kod duol kod mano maro imore nyinga Cleophas Oloch jagisumo kanya kwa Ramogi nyaka sango oyawre nyakura Ramogi Jwang mbako romo kono wachako gi magi nyakura Ramogi Jwang mutinre kod limbe mano mar jatend pino mar Romania mabende ntire pacho kae odiochienga makawuono ne oromne piny mana alap mandeke odhiambo manyoro kod penena Malonza kachelo koda ka jatend migao ma ochung'ne weche mag tudruok mano Lido Walo mano jatend pinyno mano mar Romania iluonge ni Klaus Iohannis mano limbe mare kawuono odhi bedo kar jot ma jatend piny Kenya koromo saa 3:30 mar okinyi makawuono.
wamedo luwe yo makare bende nyakora moge jwang koni mathoth kotene kod limbe mare gigo mobiro timo pacho ka bende odiochieng' makano nyakora moge jwang inyalo koni kanyo niero obeda happy every day koso odiochieng' machalo nade kauno tarik 14 igeno kanyo ni lendo idwero kata kawuok nengo mag modhi mopogore opogore wamedo luwe kendo kauna wabed kod thuolo mar koni ni gin lokruok mage mantiere ponono nengo mar mauta mar diesel dhi idho koso mar petrol dhi bedo ka idho kod mano bende mar mauta mar taya kata kerosene bende dhi bedo kata ka medore koso dong' mana kama intiere waketo wang'wa mano e apisno mar jatend migawo mochung' ne wechego mago mag modhi kod teko e pacho kae bende wakelni matut e weche manyien. Kama chelo bende nyakora moge jwang weche thoth kapod gintiere kar kae ni gin to gin gik mage monego bed ni irango lwenje mag kit chwech nyakora moge jwang gisebedo kata ka itimogi e yo machalo nade mago kama warango nyaka sani nyakora moge jwang wach ma wantiego sani en ni okinyi ma kawuono speaker mano mar od bura mano Moses Wetangula dhi bedo kata karomo kod oganda mopogore opogore mag neno ni ere kaka ginyalo loso e wechego miluongo kanyo ni gender based violence kata lwenje mag kit chwech to ahinya magi bende makore wacho ni modern slavery ka gintiere e weche mago mag supply chains workshop gin gik mage madhi bedo kar kacha ka imiyo peko odiochieng' ma kawuono romo no chako kawuono e magawa moro mantiere bore Nairobi kar kae ka bende mano e mara Ole Sereni mano okinyi ma kawuono kochako sani sadek kendo jogo osebedo kar kacha mondo mi nyasi ma kamano bende ochop e yo makare jofwambo nitie kar kanyo kendo wakelni gigo magiwacho kotone kod tieko kata kedo kod lwenje mago mag kit chwech. Machielo nyakora moge jwang wamedo luoni kendo odiochieng' ma konyanene kanyo en World Diabetes Day kata odiochieng' no ma ihingo odiochieng' tuo mar sukari e piny mangima nyakora moge jwang odiochieng' ma kawuono nyasi ma kamano dhi bedo kata ka ibago gi kaunti ma Homa Bay odhi bedo kata Homa Bay town ka jafwambo marwa mano Alia Beach dhi bedo kata kaunti ma Homa Bay kendo dhi kelonwa ler kod tenore kod yore mopogore opogore mago mag pimo kaachiel koda kama grito jatuono manigi tuono mar sukari kumoro amora ma wantie nyalo bedo ni en babani nyalo bedo ni en mamani en owadu kata in iwuon ma intiere kar kanyo ka ichopo kar kacha kendo ibedo kod tiegruok makare kaka inyalo pimo kendo ing'e e yo madwarore e yo machon ka intiere gi tuo mar sukari kata oyo mago duto ang' wakelo odiochieng' ma kawuono to medo waparni ni odiochieng' ma kawuono mano e chenrono mar penj laktar wadhi bedo kar kae bende kod tiegruok makare kotenore kod wechego mago mag tuo mar diabetes gin gik mage mondo ging'e onego girit jatuo machalo nade to gin yore mage mag thieth monego bed ni tiyo godo mondo mi ne ni dak e ngima makare kata kodoko ni intiere gi tuono mano mar sukari ma bende ong'ere kanyo kaka diabetes koro ikete mana kar ka kik idhi mabor Ramogi TV wamedo koni kanyo ni ngima en mwandu to bende pile ka pile ka intiere kar ka wamedo mana koni ni med mana kete kar ka ni marang'wa koni matucho kawuok kuonde mopogore opogore makata ka orangi e counties mamoko kama nyasi ma kamano dhi bedo kacha kanitiere ote ne jogo duto mantiere kod kata modak kod tuono mano mar sukari mano ok giko mar ngima ntiere gik mathoth ahinya ma pod inyalo timo mondo mi dagi e ngima makare kata ka tuono pod intiere godo imedo mana yudo thieth e yo makare. Nyakora moge jwang kama chelo bende kawuono ineno kar kanyo mano gavana Matone County ma Migori mano Okoth Obado ma bende dhi bedo kar kacha ka irito odiochieng' ma kawuono ka en wendo ma bende dhi yuoro kacha e romb duond burano mano mar UDA e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono kendo dhi bedo kanyo ka gine jogo ma dhi bedo kacha katayo ikruok kata chenro mag timo yiero mago mag grassroots mago mag UDA ka gintiere counties ma kaluo mopogore opogore limbe mare okinyi ma kawuono dhi bedo kacha ka en achiel kuom coordinators mago mag UDA e gwengego ma Nyanza kata gwenge ma kaluo bende dhi bedo kar kacha ka otimo limbe counties mamoko to ahinya okinyi ma kawuono jafwambo mare county ma Siaya Joja Molo leronwa kanyo ni kawuono county ma Siaya dhi yudo wendo to wendo dhi bedo kanyo ka koro romo kod jokanyo mag duond burano mar UDA tego UDA e county ma Siaya. Nyakora moge jwang weche thoth ahinya ma bende wabedo kae ka warango ni achiel kachiel bende ka wantiere kar kae mondo mi wang'o koni e chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono gino matimore kacha e county ma Migori ma Jojo ma bende leronwa kar kae National Council for People Living with Disability mano ma bende odiochieng' ma kawuono dhi yawo klese mago mag somo e sikul no miluongo kacha ni Migori Primary kochako kanyo saa 4
mar okinyi. Mago kles nyakora moge jwang mabende oger kod duolno mochung'ne jogo modak kod ng'ol e piny Kenya, mano National Council for People Living with Disability, mabende dhi bedo kayango klese machalo kamano. Gidhi bedo kata ka giyao classroom moro achiel mantiere kar kanyo madhi bedo kanyo ka chwalo wechegi mag somo ne jogo man kod ng'ol mopogore opogore. Nyakora moge jwang Joju Maluwe mane county ma Migori, kendo abro ni mathoth kotenore kod twak mantiere godo bende odiochieng' makono. Nyakora moge jwang e chenro mar mbako romo Joyce Duoro donjo kod mbaka moda goyo osepidhi yien, koro jotim nade. Aya, jolony weche mag alwora ntiere kar ka mabiro ting'o jogo man gi lony wechego mapuonjo weche mag rito alwora mag sikunde mopogore opogore. Tainya ka uno dhi bedo kod japuonje mbalariany mano ma Pwani University, ka en bende okonowa okinyi makawuono ka entie kanyo kod Joyce Duor kachiel kod ka jaked ne alwora mabende dhi bedo e studio kar ka kachiel kod ng'ano bende ma osebedo kata ka uso yiende mane kaunti ma Kisumu, kata ka entie riwruok mag jogo ma uso yiende kata jogo marito yien matindo tindo kama gintiere kacha ni ginto girite e yo machalo nade. Dhi bede kati studio mara ma Kisumu wabed kod twagni kotenre kod weche giduto ka in bende wanywandi e twak makama kikonowa pachi nyakorom giko. En sa 3 okal dakika 25 mane makele giko mar chal mar fwambo e mbako romo tielo mokwongo. Tielo mar ariyo nyodo Joyce Duor biro nyakora moge jwang koro kikidhi mabori kete mana karka. Aninga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanya kwar mokio nyaka Chisango oriti masane. Unaona ni how much iko hapo tu? 1,100. 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487, then they gave the pay bill number 724,177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Next on Shamba la Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Wekelea na shabiki kaende. Niliambia kijana mimi sasa siendi na gari, nitengeneze. Nimekujia ndege, uwanja ndege. Nimekujia taxi mpaka hapa. Mimi kwa majina naitwa Samuel Juma Kiboi, natoka Kitale. Na ukipigiwa hii simu ulikuwa wapi? Nilikuwa kazini. Nakwambia nilipopigiwa simu ilianguka mkononi. Hata nimechukua loan na sijakamata 1,500. Yale nilikuwa nimepanga. Yote yametimia. Kama nini hivi? Niko napeleka mahari ya kijana. Ala. Nilikuwa nimeweka tarehe 18. Mimi ni mgeni kama good. Okay. So nilikuwa nauliza pesa itatoka wapi. Lakini sasa Mungu amepitia shabiki wakasema bwana wacha tukufungue minyororo. Bas. Na ninaambia wale ambao wachacheza wajue ya kwamba chezo hii ni ya ukweli na nimeiona leo, na hata wale walikuwa wamekataa wakiwa mapasta wanasema utapeli, jana waliweza kusema walitubu wakasema sasa hata nao wanaanza kucheza. Kama last week tumefanya tena this week. Juma Kiboi $500,000 kaenda jackpot ya shabiki. All he did was very simple. Ni kunisikiliza tu na kufanya. Chukua simu yako, SMS KJP kwa 29063. Kaende jackpot is a guaranteed jackpot. Lazima kila wiki tupatie mtu. Na sio lazima upate game zote. Juma alipata 11 out of 13. Ako na nusu milioni. What about you? Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587.
Gisechegi awinjo ka iyo wang' matek. Nikech anawuone mana chuno sarab mondo riwarus kamoro achiel gi nyakoni. Anu kadwa ni ji ochak paro niya ni in ning'e gimoro amora madhi nyime kae. To kendo kadwa pati ni oyud nying marach gi gima dhi nyime. Baba nowacho ni ka lwedo ni omako 12 to matin ni omako kaendi. Nowacho ni baba gi mama gibodugo dala kae mondo gibed gi param. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwest. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago janka mora mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka e. Picha beach nyakoro magajuang sukus kamwati memana kama. Kite mana Ngoma Owake nyinga en Papa Weekend. Wuok tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12 warom. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile buch jopiny to tie kunde moko bende japiny mano golo lo los go kembe gi eki nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny okuwinji e od bura miluongo ni Parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno kik bai. Riwri kodwa kawuono e penj laktar wadhialo World Diabetes Day. Wadhi bedo kod Dr. Ian Mwata mar Equity Afya Siaya ka opuonjowa e wi tuo mar diabetes. Penj laktar saa 12 odhiambo kik bai. Higni 2 nyaka ne wabiye yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo. Free Medical Camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena Level 4 e Chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony thieth mabiro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore saa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwako uduto. Nyakora Mogi janga gino no kinyi mari dhi mbele yo makare gi lakseche gen no kanyo ken dakika 33 tok saa 3 mar okinyi
Kamora mora ma intiere aka uthulo makende maruaki twak marwa marariyo e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Kambaka mabende wadwa goyo kinyi makawuono utudore kod rito yien ma en tok odiochieng' manyoro mabende en odiochieng' yueyo kata holiday mabende